mar People Daily, obede gazet mar The Standard, kata gazet mar Daily Nation. Okinyi ma kawuono antiere kod jafwambo Julius Otieno wadakawo thuolo makende mar lidho ni mana gazet mana matin to wamisi. So machiegni ahinya Julius, okinyi ma kawuono. Erokamano kuom rwaka e studio mondo wane gima oboke wacho odiochieng' ma kawuono. Gik moko osetimore mang'eny chako wigni chakre mag IBC, mag swearing in mag PSS, gik moko mang'eny kabisa mosetimore chako wik chakre. Gigo mabende ang'eyo te ni joneno magwa ponono mage gik momiyo ginyiewo gazet mar mondo mi gisome ni tang'o motimore. Tadwa ni wachaka yanga kod gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Kwa nyalo mana neno thuon wach mabende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni ma en gino mabende jo Kenya ne rito kod siso. Mano kaka sani koro ogai mar Azimio la Umoja tok bedo kod romo margi e alap ma Kamkunji mano chieng' tich adek jumani. Ne gisingo ni gibiro bedo kod romo machielo chieng' tarik 12 dwe mar 12 mano chieng' Jamhuri. Nyaka sani koro gichungo romo makamano. Koro sani temo lernwa ka nang'o momiyo gichungo romo makamano. Pa nang'o momiyo The Standard owacho ni wach makama ema ber kwa kete it gazet mokwongo kinyi ma kawuono. Aparo kila ng'ato mane Kenya kane ne gombo neno gima Raila dhi wacho chieng' Jamhuri Day. Kupang'e chieng' Jamhuri Day en celebration mar Kenya mangima, mar piny mangima. To kaka itimega pile pile ker ema telo kuom celebration makamano. Lakini kata kamano Raila nowacho ni enobe odhi bet gi celebration mare Kamkunji grounds, lakini nyoro ne waneno ka owacho ni koro Jamhuri mano opango timono ok dhi timre. Opiyo Wandayi ma en jatelo mar Azimio e parliament no wacho ni Raila gi Martha Karua gi jotend Azimio odich kamoro. Lakini kani watema penjo gi gimomiyo dich momako gi ne ok gilero no dich momako jotelo. Kata kamano ne watemo manyo tiend wachno ba wawinjo ni Raila onego bed ni dhi America chieng' Jumapil. Mane romo mar African Union. Yes, kamano. Romo mar African Union. Kopingen Raila emochung' ni AU yore mag barabara, yore mang'eny mag AU. Koro oluonge kaka jatelo mar AU e Kenya mondo odhi mondo odhi e meeting matimre America no. Koro mane mamiyo negi postpone. Kosebedo ka lieko ang'e ni siasa katimore pacho kae. Jomoko bende bedo kod kor ka kor giwacho ni ponono lalruok osebedo. Ang'eyo ni wach ni mar bedo kod romo kata romo mopogore ma Azimio osewacho ni gibiro bage pacho kae. Ahinya magi gigo magitimo kaka jorno mar keto telo mar William Ruto tesre. Jomoko osebedo ka wacho ni kaluore kod gwandruok manitiere igi kacha nitiere Azimio moko mabende ok oyie kod romo machalo kamano. Mano emomiyo ponono gichwalo nyime kata gichungo romo makama. Kata kamano giwacho ni pod gibiro dhi mbele kod chenro mar keto sirikal tesre. Wach makamano nokomi peke it gazeta mar 6 mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono ka bende kwanyalo mana dhi e it gazet mar 6 mano mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono waneno kanyo koket tipo kwanyalo mana yude kaka Raila Odinga ne ntiere alap ma Kamkunji mano chieng' tich adek majumani. Ne ntiere kanyo kod joera mathoth ma bende nochopo. Kopng'i ken sirikal to in jatelo mar some of the demands ma Raila wacho kaka no wacho ni owere gi story ma jo IBC motemo golo ka Hustler Fund wacho ni nong'iso jokenya kik chul kop ma ope sirikal to onge sheria moro ma oseket mondo pesa ni omiji. Koro ne gwacho gik mang'eny. Kata kamano pod ok ong'ere ka en adier ni ker temo timo gik mane Raila okone mondo tim chieng' mane gin Kamkunji chieng' tich adek. Kata kamano nyaka Ramogi ajuang' wach makama mana kaka ineno omiye peke gazet mar The Standard mano it gazet mar 6 mar The Standard okinyi ma kawuono kwanyalo mana ng'iyo gino mabende ondik piny kae ka bende giwacho ni romo mabende chungo romo makamani wacho kae ni ne en gino mabende ne gisumo paro kowuok kuom jokanyo opogore ka bende giwacho kae ni ne giwinjore mar mondo mi gimig sirikal thuolo mar mondo mi gitie yo makare eka koro gine ka bende gibiro neno gigo ma gibiro timo bang'e
tok romo makamano. Ka bende wach makama nyako Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazeta mar 6 mar The Standard. Adwa ni wadog chien nyaka it gazeta mar 4 kaluwore ni wach mantiere it gazeta mar 4 okinyi ma kawuono bende e wach momi pek e gazeta mar okinyi ma kawuono. It gazet mar 4 mar The Standard okinyi ma kawuono kwa nyalo mana yude. It gazet mar 4 wanno kae ka jatend piny Kenya William Ruto notimo limbe e gwengego mag Kakamega kata e county mag Kakamega. Ka koro sani osechako chwalo singo mopogore opogore ne jodak e county ma Kakamega. Achiel kuomgi en chiero kambi sukari ma Mumias ka achiel kod mano Manzoia e county ma Kakamega. Kaka yorno mar ponono lombo giwacho ni siasa ok rum. Siasa kochako korumo to moro chako immediately. Aparo det bana kaki wacho no. Ker no dhi Kakamega nyoro ne oromo gi jotelo mag siasa Western Mangima, Mudavadi, ministers, MPs, nyaka governors tema mane area no. Bane giwinjre project ama maendeleo magidwa mondo serikal okonygigo. Tachiel kuomgi en Mumia Sugar, moker mondo te mondo konygi kampuni no luto mbulu ne jo Azimio moloyo jo Kenya Kwanza. Ka bende nyaka sani giwacho kae ni omenda mano maderom bilion 5 oseketi mar mondo mi ochiera kambi sukari mar Mumias. Bende iwacho ni kinde mokalo chien osebedo kod achiedh nade makoni kod kocha. Ka bende giwacho ni gowi duto mabende kambi sukari ma Mumias ka achiel kod mano Manzoia nitiere godo nyaka sani koro serikal biro rucho gi oko kabisa. Kata kamano ka wadhi mana mapiyo piyo wanyalo ng'iyo wach machielo mabende anno ka omi peke gazeti mar The Standard okinyi ma kawuono. Wadok nyaka it gazet mar 7 wang'eyo ni odiochieng' manyoro yiero madundo no tim e kuonde mopogore opogore e pacho kae. Ne waneno kanyo e county ma Bungoma. Ka wanyalo mana dhi it gazeta mar 7 mano mar gazeti mar The Standard. Nyaka sani wang'eyo ni kuon jo matin kende ema nochopo e yiero madundo mabende no tim e county ma Bungoma. Wang'eyo ni county ma Bungoma yiero makamano ni timo e komno mar Senate mabende no dong' thuolo toka aka nose yier Moses Wetangula kaka speaker mar od bura. Kwa nyalo mana ng'iyo iparo ni ponono jo Kenya matin kende mowuok okoluto mbulu nikech ang'o? Jo Bungoma ne wacho ni ol gi jo siasa chiwo siko lakini okagi chop singo magi chikore gi jopiny. Koro mano no duoko mano no chido chunygi kabisa mondo wuok mondo gigo kura. To kata kamano by election king'iyo kata mana mosetimore mokalo ji matin wuok go kura, ok ji mang'eny kabisa kaka matimre e yiero maduong' cha. Koro lakini gik ma jo Bungoma nowacho maduong' kabisa en jotendwa ok chiw singo gi ok chop singo magi chiwo kod jopiny. Mane mochido chunji koro ji okwogo kogo kura kaka dwarre. Ka bende wacho ni e yiero makamano mano mar laro koma Senate county ma Bungoma nokelo ji 11 e ng'wech makamano. Kata kin ji 11 mabende ne dwaro kata ne olap dog ndong ne kom makamano. Iwacho kanyo ni nena bende oyombo e lemo makamano. Bende nitie ji mang'eny mane dwaro komno. Ji adek ema na ineno ka joma tek e kisiasa e yiero no. Nen ja UDA, nen ja Ford Kenya, gi ja Azimio. Kata kamano ja Ford Kenya mbele lakini walet gima IBC dhi wacho. IBC manigi ratiro mar lando aduoka. Ngadwa ni wadhi kendo nyaka it gazet mar 10 mar The Standard emo watiek godo okinyi ma kawuono. It gazet mar 10 mar The Standard okinyi ma kawuono nyaka sani duol mar riwo wi oganda kanyachiel e pacho kae mano NCIC. Nyaka sani gisechako ayanga chenro mar bago romo mopogore opogore kor gwenge ma pacho ka gigo mabende giwacho ni gin barazas ma en kaka gitemo mar neno ni piny Kenya obedo kod kwe kata tok yiero. Ka bende nyoro ne gintiere county ma Kisumu. Kwa nyalo mana neno piny kanyo mago jotelo mawuok tipo mineno kanyo jotelo mawuok duola makelo kata mariwo wi oganda kanyachiel odiochieng' manyoro ne gintiere county ma Kisumu. Wang'eyo ni weche makamagi onego bed ni timore sani nikech jopiny moko ponono nitiere podi kod lit e chunygi. Mana dier kabisa. King'iyo kura mane Kero yombogo Raila Odinga mar Azimio nen kura matin kabisa. Nen kura
ok ng'eny kabisa ni 200,000 kata mano ko ni jogi noyudo kura ma dwa romre koro ka jog Raila mano rem pod ok owinjo maber kabisa ber ka commission kaka NCSC ber kochako gima gitimo ni ber mondo ji ochak kuo ka giwuok kuom yiero manotimre no. Aparo ni gichako timo gima ber ok rach maber. Aka bende chenro makamano bende nyalo konyo jopiny e yo makare mar mondo mi omed dak kod kwe ka bende giwacho kae ni ponono to ma ji nyalo bedo gode chunygi nyalo miyo ng'ato podi timo kata gik maricho ng'ato ponono nyalo kata chako dak e yo ma ok ni kare kod ponono kata jirande moro gino ma bende ok ni kare ka bende giwacho ni romo makamagi gibiro tero e counties duto ma pacho kae ka gitudore kod stakeholders margi mar mondo mi gine ni kwe obiro e pacho kae yo makare. Julius Mitantiere wach momako wangi Gaset mar The Standard walidho ne gi alidho ok wanyal donje matut ahinya. Wach momako wanga kae ni Atuoli manene ng'at Raila sani owacho ni omiker Ruto nafas mar tiyo ni jo Kenya. Owacho ni pod en chon kabisa mar mondo mi Azimio ochak penjo Ruto gimomiyo pok ochako tich ni jo Kenya kaka ne ochiko, lakini Atuoli wacho ni pod en chon kabisa wami jatelo muda moromo mondo otini jopiny. Mano maduong' mbele ka. Iwacho kae ni siasa onge wasiki. Inyalo bedo ni kinde mag kisera mag ombulu kineno kaka ji bare wach to nyalo dhieri nono to e tok tent gimosore gi madho nyaka chai. Mano kaka siasa en. Siasa gi jo siasa ni kamano. Kata kamano ka waketo tenge Gaset mar The Standard okinyi ma kawuono ne walidho ne alidha janeno magwa gigo mantiere Gaset mar The Standard odiochieng' ma kawuono Standard nitiere kod it Gaset ma iye mano mar Pulse ma bende nyalo nyiewo kacha mar mondo mi somi ka ng'eyo ni jomoko ponono wechego matimore e Pulse kacha e magiero. Kwa chako kod thuon wach mantiere Gaset mar Daily Nation okinyi ma kawuono thuon wach mantiere it Gaset mokwongo amano mar Daily Nation okinyi ma kawuono en wanyalo wacho ni en kaluwore kod kaka bengi ma piny ngima mano World Bank nyaka sani koro keto wanyalo wacho ni rido tol ne piny Kenya ahinya kutudore kod kata kaka inyalo migi hola e kinde mabiro mbele. Mano adier kabisa. World Bank ema osebedo kamiyo Kenya pesa, bedo ka holo Kenya pesa mang'eny gi China gi bodies mamoko kaka kamano. Koro nyoro ne gigolo chike moko matek kabisa ni Kenya ka Kenya dwa mondo med holo gi pesa. To maduong' kuom gi kabisa en NSSF. Giwacho ni pesa ma jo Kenya golo madhi NSSF 200 dwe ka dwe tin malich. Koro negi koni serikal ni ko udwa mondo wa endelea holo pesa ranka ko nyalo medo pesa mar NSSF. Matiende ne kaponi serikal nyalo timo kaka World Bank dwaro en koro jo Kenya idhi ng'ad pesa mang'eny madhi NSSF. Mano gima gini wacho kamano. To ken mano kende gin gik mang'eny ma NSSF oseparo ma World Bank osewacho kidhi e ite oboke ni mar 7 Gaset ni wacho ni NSSF sani kigolo siling 200 kise retire bang'e tiyudo mana single 58 kende. Mano kaluwore gi survey moro manotim 2019. Mano pesa matin malich mok nyal konyi kise retire. Emomiyo NSSF temo rido tol ni Kenya ka gidwa mondo giyud kendo holo ndalo mabiro. Kwa nyalo mana dhi it Gaset mar 7 mano mar Gaset mar Daily Nation okinyi ma kawuono mago weche mabende otudore kod World Bank. Tiparo nang'o miyo Daily Nation owacho ni boch ma kama emo mi pek okinyi ma kawuono. The Standard wan noko miyo pek weche mag siasa, weche mag Azimio. Daily Nation to biro nade kod wach ni mar World Bank ne emo mi thuon wach okinyi ma kawuono. Aparo ni sani kila Mkenya yuago wach mar economy, yani piny oridore, piny ok ber gimichamo onge, pesa onge. Koro ka World Bank wacho ni wagol pesa mang'eny madhi NSSF, no? Giwacho gik mang'eny ni gik madhi wuoye wi economy, gik madhi rido economy,
Kop kanga to ng'iso ni koro kwa mfano igol siling 1,000 ama 2,000 okagwacho kama, lakini ka pon serikali nyalo medo pesa no, then jo Kenya mang'any dhi winjo matek mfuko gi seche ma economy chal kama. Emomiyo aparo ni kop jo Kenya mang'any ywak ewi uchumi ama economy, giwacho ni mae wach ma ber ka jo Kenya ong'eyo kop gini odhi affect ji mang'eny. Yes. Mane momiyo koro wach makama omi pek. Nyakwa Ramogi jong wach makamano omi pek e it gazet mar 7 mar Daily Nation okinyi makawuono. Ka wadhi mana mapiyo piyo weche mamoko benda neno ka weche mag Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Onyalo wachacha ni chal kod mago manitiere The Standard okinyi makawuono. Adwa ni wadhi e it gazet mogik mar gazet mar Daily Nation. Toke kanyo nitiere weche mabende omi pek e gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. It gazet mogik mano back page mar Daily Nation okinyi makawuono. Ka wadhi mana mapiyo piyo kalure ni walidho ne alidha joneno magwa gigo manitiere gazet. It gazet mogika mar Daily Nation nyaka sani koro jod bura mayudore pacho kae gidwaro mar mondo mi onone kata tim audit ahinya kod kaka tenda Uhuru Kenyatta mano jatend piny Kenya mar 4 notiyo kod omenda mare e hike 5 mogika kaka jatend piny Kenya ma pacho ka. Giwacho ni serikal mar Uhuru notiyo gi pesa maromo omenda maromo trillion 4.2 projects mpango mopogre. Koro gidwa ni Auditor General mondo ononane wach ni en adier pesa notiyo nadi, kosene gi mfuko maji, kosene gi tiyo kaka ne serikal wacho nane gi tiyo adier. Kawarango kane Uhuru dhitieko tich ne oyao project mopogre expressway project mang'eny kabisa magone gin pesa emano donjo kanyo, pesa mag jok machulo usure emano dhi kanyo. Emomiyo koro wabunge wacho ni wane ane kaka ne Uhuru, serikal mar Uhuru otiyo pesa maromo trillion 4.2. To Julius Korka kori paro ni audit makama onego bed ni timo ne sirikal mamalo kende kosi timo ne nyaka sirikal mar loch gwenge mano mar counties. Kalure ni wang'eyo no omenda mathoth bendo lale counties magwa to projects ok ne dongruok onge. Mani wacha dier kabisa. Kata king'eyo nitie audit reports mitimo higa ka higa gi Auditor General mag counties 47 counties step 47 to okagilera ahinya. Giwacho pesa dhi mang'eny lakini project onge. Ntia project mang'eny kaka osubitande kaka barabara ma nose okwamo, lakini pesa mose ket kanyo to ng'eny. Sani to gisekwamo koro okagikony jopiny, lakini pesa to sedhi. Gik moko kaka pending bills go gise bet go ma hao sani counties go maloyo billion 100 counties 47 gite. Gin gik ma auditor osetimo audit lakini pod ko ilongo ni action, serikal po okawo action mar mondo omi jok manotimo gik makamano otere court ama oyud justice. Yes. Aka bende wach makamae bende koro MCAs tema nyalo chwalo mago matimore counties. MCA mani yiero Nyakwa Ramogi jong en bende nyalo neno no team audit makare e county kacha mondo ne ka governor notiyo kod pesa makare kata oyo bathe kanyo kapod wantiere mane it gazet mogik mar gazet ni mar Daily Nation. Kwa neno kanyo nitiere wechego mag somo okinyi makawuono ka bende nyaka sani jotend sikunde sani koro nyalo rito kuom thuolo malacha kapoko oduok gidala kalure ni moko kuome poko timne gino mabende luongo ni transfers. Yes. Mano en kalure koda romo margi mabende nyaka sani gintiere godo e county ma Mombasa kono. Ka nyaka sani NAT mano riwruok mar jopuonj mar NAT nyaka sani koro kwayo mar mondo mi jopuonje maderoma 10,000 gibeda mos gi hore mondi kalure ni duol mandiko jopuonje tich TAC pod pango chenro kaka ginyalo bedo transferred e yo makare. Nentie gima iluongo ni delocalization of mar jopuonje ma serikal ne wacho ni ka in japuonj inyalo tiyo kamora kama e Kenya, inyalo wuok Kisumu idhi ti Mandera, inyalo wuok Mandera idhi ti Kwale kamora kama, lakini serikal mar Ruto no wacho ni delocalization okoro golo matiene ni ka in japuonj inyalo puonjo e school mane bath odi kata bath dalau kamano. Emomiyo koro jopuonj mang'eny temo apply mar mondo gimi transfer gi dog e gwengegi. Yes, lakini kata kamano jogi wacho ni mano dhi lewo matin ko transfers go poko bedo approved gi TSC ma en
employer mar jopuonj. Yes. Koro nyaka koro gihore ahora kaluwore ni chenro makamano podi iketo e tim e yo makare. Mitantiere wach momako wang'e gazeti ma Daily Nation Julius kaluwore ni pod wadwa mule matin People Daily bende. Aparo ni gik man ni Daily Nation ka chala gik mane standard, lakini ka ing'iyo Daily Nation gin ng'isowa ni Raila Ruto ker ma Kenya odhi a stronghold mar Raila Azimio Western pode mana siasa ma uwecha. Standard otemo kono nen project development, lakini Nation ngiso nen siasa. Gi raid stronghold mar Raila. Otemo sotiende kocha mar mondo mi ponono kochopo 2027 to jo Kakamega kata jo imbo mar Kenya duto luto ne ombulu. Kamano mano siasa ichake chon. Nyaka chake chon nyaka Ramogi. Jadwa ni wangi ane gazeti mar People Daily mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazeti okinyi ma kawuono kwa chako kod thuon wach aneno ka People Daily gin to bet gipogore kod Daily Nation kod The Standard okinyi ma kawuono. People Daily thuon wach mabende gimiyo pek kae en kotudore kod Chererafo. Sani luongo gi ni Chererafo. Wang'eyo ni adek osegweta achiel modong'. Gima nyalo penjore koro nang'o miyo Irene Masit odong'. Mane penj makila ng'ato penjo. Kop nyoro lawyer mar Masit owacho ni Masit poko resign, en poko gweta kaka jomoko setimo. Koro kila ng'ato penjo ang'o miyo ento oamua dong', ama en oyiedhi mbele doho ma ker no form cha iluongo tribunal mondo odhi investigate. Koro en sani modong' e commission kaka kuom Chererafo en masani odong'. Aka bende nyaka sani kwa nyalo mana ng'iyo gigo mabende wang'eyo kanyo ni wantiere ka koda kwa nyalo mana dok piny matin mondi. Akata kamano wach makamano mi peka e it gazeti kwa nyalo mana dok malo. Kata kamano nyako Ramogi jong wach makamae mar Chererafo wang'eyo ni aputa kata tribunal mabende no yier kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto nego bedni chako beta ayanga odiochieng' makawuono ka bende kondike iye ka nyaka sani koro wach ni wich bar manyien ne jogo mabende sani koro aputa mano motelnegi kod jang'ad bura mane do mar apil mano Agri Muchelule odiochieng' makawuono ma gibiro chako beta ayanga mar mondo mi gine ane ni tang'o ma koro biro timore ka jolony to koro wacho ni tok ka Irene wantiere kanyo kod Juliana Cherera, Justin Nyang'aya kod Francis Wandere. Tok ka gisegweta okonego bedni gichopo koro e nyima aput makamano. Bende gibiro chopo kose koro Irene Masit kende mowe tago maliet. Kiwuoyo go kil asewuoyo go kil mang'eny to gitemo wacho ni gima gikona en ni ka ng'ato osegwetao onge haja kendo mondo mi odhi mbele mar tribunal. Nikop koro onge office mar IBC. Koro onge haja mar kendo mondo odhi mbele mar tribunal. To kata kamano nitie joma wacho ni kata koka gidhi mbele mar tribunal nyaka tribunal ndik report ne rais ne ker. Kaka ne ker oyiero gi nyaka gindik report ne ker. Ni jogi no resign. Tribunal be nyaka ndik ni nyaka yud barupe mag resignation nuan magwetao. Koro kata kamano okagidhi apia lakini nyaka gindik report ne ker mano appoint gi. To bende ng'eyo ni wach ni mar Chererafo en wach no mabende nyaka sani jo Kenya okete wangi ahinya mar neno ni ibiro timgi nade kalure na put makama emantiere kod teko mar wacho ni awe jogi odhi mbele kod tich kata we mar mondo mi jogi koro kik dhi mbele kod tich. Adwa ni wadog nyaka it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar People Daily okinyi makawuono. It gazet mar ariyo mar People Daily okinyi makawuono manen kotudore kod wechego mag thietha mabende sani timore kata nyaka sani jolony sani koro wacho ni gintiere koda nitiere mana jolony matin kende maponono nyalo koro jolony to onge kata sickle onge dakteche. Koro ka onge daktari tituo en wasi kabisa. Aparo serikal dwa serikal maduong' nyaka counties dwa kawo action mondo gitimane kaka ginyalo yudo daktari ama ginyalo employ daktaris manyalo konyo jo Kenya. Koptuoni okantuo maber manyalo to bende iwacho ni kata kalure kod nonro makamano ne giyudo ni kwan jotuo 200,000 kende emantiere kod tuo mar sickle cell. Giwacho ni namba makamano nyalo bedo mang'eny to kaka giyude thieth kata bero
mar bon maro sani bedo matek. Wach mabende wang'eyo ni sirikal onego bed ni neno kaka konyo jotuo ahinya to mago mag tuo mar siko. Adwa ni watie kod wach mogika mar bende wanyalo ng'iye gazedni ma People Daily en kaka MCAs mayudore e county ma Nairobi kae nwaneno ka gipuodho jotend migepe duto mabende yande owala kod governor e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja. Mana dier ne gin jotend gepe 10 notim gi vetting week mokalo. Aparo neno wigni nochako wigni then nyoro ne assembly opuodho gi then godhiambo nye governor soya gi in koro gichako tich kawuono ni jo Nairobi. Nairobi osebet gi shida barabara rach jam mamalusi waneno shida mantie mamalusi mag hospital koro wa hope ni gidhi tiyo maber jo Nairobi. Akata kamano weche makamago bende koro gikwayo jotend migepego mar mondo mi noti makare giket dwaro mar jo Nairobi mbele kapok ging'iyo wechego mag siasa. Mitantiere wach moro ma ogika watieko nonro mar Gaset Okinyi ma kawuono Julius. Aparo ni pod waendelea luwo story mar Cherera 4. Ang'ene en wach maduong' ma pod endelea nyaka wik manyien. Wadhi neno, wagombo neno gima tribunal dhi wacho, gima gidhi ndiko report ma gidhi ndiko ne ker. Mano pod wach maduong' kabisa. And then warito kara ilo duogo ko America. Pod wadhi neno ko odhi endelea gi rallies ne kose koro gidhi rumo. Then gima ker dhi wacho ken Kakamega. Maga paro gik ma watemo ng'iyo kaka dhi chal mbele. Weche mabende ang'eyo ni jo Kenya rito kod winjo kod siso moko girito ni gibiro nene wang' jowi moko bende gibiro somo e gazet mopogore opogore mabende nyalo nyiewo kamoro amora ma intiere. Kama na inya Julius Otieno kuom chopo kinyi makawuono walidh ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet mar People Daily, Daily Nation kod The Standard. Kama na inya. Nyaka Ramogi Ajwang' ne walidho ne lidha gazet Okinyi makawuono wami siso mar dhi nyiewo gazet manyalo bedo no mori Okinyi makawuono ibed piny isoma e yo makare. Ka kamano yena mar mondo mi akaw yweyo madundo gi sani tok yweyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar rupiny. Kik idhi mabor.